kendo gidhi maber. Erokamano. Erokamano. Welfare mar japuonjre kata weche mamulo welfare gin mage gi mage ma udil go kaka joma konyo gi mbalariany? Okay, wan Major League ma wakonyo godo nyithindo gi ahinya e mbalariany, wawuoyo kodgi kendo wan e link margi to gi the management, the top managements. Koro kaka nyithindo sani wadhi donjo first years donjo ka chakre next week, wan e jok mabiro bedo e ong'alo mambele mar konyo nyithindo gi e weche mag admissions, kendo weche mag accommodations. Wabiro ng'iyo ni to accommodations kapo ni gidake within the campus ka, to gine ngima maber machal nade, are they safe, to bende nitiere services magidwaro magiyudo, nikech nyathi kosebiro e university tibiro yudo ni nitiere moko ma kake nodak dala oyudo ka environment kuro ochenjne, to wantiere kanyo mondo wakonygi gibedi e ngima maber, kendo gibedi gi feel at home, ma ok gine ka nitiere lokruok moro madibedi ni opogore kodgi ahinya, nikech ing'e ni nyithindo gi moko nitiere ma kopo ni environment o change completely tiyudo ka is disturbed. Koro wamiyo gi better services manyalo miyo gibedi e environment ma gineno ka gin comfortable. Okay. Exactly. Koro accommodation ka en achiel kuom gik ma utimo? Yes, accommodation gin achiel kuom gik mwatimo. Nitie moko ma samoro kobiro kaka koro multimedia hapa ni en Kajiado County, ne tong' mar Kajiado gi Nairobi County. Yes. Jomoko samoro nyalo gombo dak oko. Yes. Samoro ng'ama wendo. Gimbe